Nyakoronga jongo kinyi makawuono chenro mar poko pogore akelo ni kantiere kamong'ere kaka Hippo Point mantiere e county mano ma Kisumu. Samoro nyalo penjo ni antiere machiegni gi pi, dibed ne daro kelo nu pok mano motenre kod pi. Oyo, okinyi makawuono nitiere rawere ariyo mosebedo kapayo kidi mong'ere gi dho ngere kaka soapstone. Kendo giloso godo mwandu mopogore opogore. Kidi makamago Nyakoronga Jwang' giuso kaendi mano Hippo Point mane county mano ma Kisumu. Wang'e sigand gi kidi makama gigolo kanye, giloso godo mwandu machal nade. Omiya rwaki mar mondo mibed kodwa nyaka giko mar chenro makama mitayo kod an Sharon Ong'ao machiegni. Nyakoronga Jwang' mana kana senyisi motelo gi sani asebedo mano mar bilo wach gi jal mosebedo kaloso mwandu kotiyo kod soapstone, kidi rang'iny mong'ere kaka soapstone moloso godo mwandu mineno toka kae. Arwaki ni machiegni ma chenro mar poko pogore. Kwachako wachakana gi nyingi ijakanye. Koro nyinga Dennis Onchonga Nyagaka. Awuok Kisii to kae kore matiye. Koro giye matiyo go kae to an gi nyithindo gi family makoro ayudo pesa matin to akonyrego. Dennis Nasensi Nyakoronga Jwang' motelo nuloso mwandu mopogore opogore gi soapstone mondo koro giwinje dhogi niwuon kaka jal mosebedo kalosoge. Utimo ang'o kae? Kae no ni Hippo Point to gigi en kidi moro wagolo Kisii kucho to wakelo to wapayo to waloso gik mopogore mopogore. Mano kidi marachar to mare soapstone. To ng'ato nyalo penjo ni soapstone en ang'o, mwandu gi igolo gi kanye, tiloso gi nade, inyalo mana golo dok e it jopiny. Koro Kisii kucho en mana nitiere thur moro kanyo kidhi, koro thurno en kuma maduong' to en gi kidi madongo dongo. Koro kanyo mwadhiye to watimo ang'o, wang'ado pieces kidego to koro wakelo kae, kwasekelo ka to koro wachako chongo gi koro waloso gik mopogore mopogore. To Dennis pok makama, nikech ma en talanta, nikech mar mondo mi ng'ato opa kidi malokre kama, nyiso ni en talanta. Pok makama nichako higa mane? Mae nachako higni 20 gi chon, ok sani, chon. Dibed ni ng'ato nopuonji nikech mar mondo mi los kidi malokre kata mana liech kaka ma dwaro puonj. Dibed ni ng'ato nopuonji koso nitiegori? Mamawa ne tiyo gigi makoro onge kuma napuonjrego. Koro parents wa manopuonjowa kaka bod watin. Nikech magi koro waonge tich moro mwatiyo. Mae ma tich ma koro gineno mwachakogo ka pod watin nyaka kuma jope sani. Onge tich moro mwasetimo. Bende waseneno gik mopogore opogore ma iloso ka. Ne nyikwa Ramogi Jwang' kinyisgi ni uloso ang'o nikech gisebedo ka gineno mwandu mopogore. Lernegi ni gin ang'o gini muloso kae? Dong' en ma kaka animals gi. Koro kaka mae dong' en kidi. Kwasekawo kidi moro kanyo maduong' to wachango wapoyo to koro biro kamae. Koro mae elephant. To kwabiro moro kae, mae koro mare sukari, keto sukari kaka ma. En kidi moro kanyo kwasepake to walose maber, kwaselose maber to obedo mar sukari, keto sukari. Mana kidi achiel mar soapstone? Mana soapstone, kidi en achiel. Makoro kidino makoro kwasekawo to waginene watiyo. To iye ka mar mondo mi obed gima ni thuolo minyalo kete sukari? Kae dong' mana chonge kaka wachonge ni. Koro kwasechonge koro bed kama. En kaka mano be. En design mana achiel ke. To gik muloso nikech ka kidi mwang'eyo soapstone en kidi marachar. To kaneno thoth mwandu miloso aneno kama okiko rachar gi rakwaro, machachar rateng'. Utimo gi nade? Dong' kidi en marachar. Dong' kwasekawo kidi no wakelo kae. Kwasekelo ka to waluoke maber. Kwaseluoke gi pi maber gi sandpaper, alafu to watimo ang'o, to wawicho koro rangi. Rangi koro wanyiewogi. Kwasenyiewo rangi to wawicho. Koro dhi bed kamae, koro kaka ma. En kaka, dong' en mar rachar kidi no. Koro kaka en rachar, dong' kwasegole Kisii kucho, wakelo ka. Kwasekelo ka, dong' koro waluoke. Kwaseluoke maber to watimo ang'o, to wadhi wanyiewo rangi gi.
Kwasenyiewo rangi gi koro wawicho, koro biro kaka mae koro. Mondo koro customer mondo ne en gima ber. Kaka mar serviette ni, dong mae mar keto serviette. Dong koro kaka gin ariyo ni, wakawo gin ariyo, wakawo gi ariyo, to waloso achiel, to kendo waloso moro, alafu waketo gi kamae. Wamake gi samoro gi super glue kata kotore. To Dennis, akini payo kidi mar soapstone miloso godo mwandu nyalo kawi thuolo maromo nade? Nikech kramna kaneno ma, nyalo wacho ni kawi thuolo maromo nade mano mar loso mwandu? Dong ma en mana chieng' achiel kende. To watieko. Okawo chieng' mang'eny, chieng' achiel kende. To yudo no kwasetieko. Nikech kidi kaka wang'eyo, kidi en gimoro maonge shape. To mar mondo mi olos mwandu gi, akeni mar mondo mi olosi itimo nade? Igore koso dong wagolo. Manyiso ni gigo ni mani wiu, mok nego bed ni ugoro, ok ugor. Dong wagore kidi. En mana kidi, dong mana gik mwasomego. Koro mana wagore kidi. Bende designs aneno kuntiere go mopogore opogore. Designs tugolo kanye? Koro nitiere customer moko kobiro kae, iwacho gik ma gidwaro ahinya. Koro chonowa wakel mago ama walos mago mondo koro gidhi piyo kendo. Piem chal nade mar ohala ni e kaunti ma Kisumu nikech ang'eno kun kendu mutimo ohala mag loso mwandu kitiyo gi soapstone. Dong koro lure kaka ihandle customer, mondo koro oduog kendo. Kihandle maber to ochako duogo. Bende Dennis, kopogore kata gi mwandu miloso gi soapstone, aneno kuloso mwandu mopogore opogore, samoro ilose matin kotenre gi mano bende. Dong wan kaka gi pichni gi, magi be wan go gik lwedogo. Mago uloso koso? Magi wakelo, wan wawaro. Gik mwaloso en mana kitegi. Koro nengo opogore. Kaka mae mar serviette ni, mae wanyachao kata gi 400 kama. Wabiro kaka tongegi dhi kamae. Nyabiro gi wauso gi 700 ka gin kamae. Ma koro en father gi mother gi nyithindo ariyo. Ma be mondo opogre kendo. Kama siling 600. Wadhi ga samoro ka show chakore. Iluongo wa kucho, wadhi kono. Pokopogore wahero nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' kaka mwandu iloso. Kinyisa nyikwa Ramogi Ajwang' process. Kusegolo kidi, wacho nugole Kisii, mukele Kisumu ka. Makoro los mwandu mopogore opogore ma untiere godo. Kinyiso process mar loso kaka chal. Wawuok kae, wadhi nyaka Kisii. Kwasedhi nyaka Kisii, to nitie kidi moro kanyo maduong'. Wadhi to wagolo kanyo to wachongo. Kwasechongo to wakelo kono. Kidi no koro en kidi maduong'. Kwasedhi kanyo to watimang'o. Wanyiewo to wabiro ka to iketo kilos be. Koro kochopo kae to waloso gi koro. Kidi ni koro kwasegole Kisii to kwasekele kae en kidi moro kamoro 6 meters kama ka kidi kama. To kwasekelo to wabed piny. Kwasebed piny to koro wang'iyo kaka gini kaka iloso, kaka tiende nitie, kaka wang'egi to wakete design mo koro mondo obi kaka mae koro. Koro kwasebed ka to wachonge wabed piny to waketo wang'a kaka nitie, dhoge ni kaka nitie, nyaka kamae kunyo mondo koro obi obed nyaka kamae koro. To gigi ugoro gang'o? Magi dong' bed ga white, kosebedo white to wawicho koro rangi mondo obi kamae. Dennis, wagoni erokamano ahinya kuom nyisowa kaka soapstone iloso malok mwandu mopogore opogore maket kod ma. Kata kamano nyakwa Ramogi Ajwang' chenro ma kama pok watieko nikech Dennis nowacho ni ok en kende ka. Kaendi gitiyo gi jago machielo mong'ere kaka Richard. Richard bende koro nyaka walos godo nikech gitiyo gi Dennis. En mana ni en okia dholuo, wabiro temo mar loso kode gi dho Kiswahili. Mar mondo mi en bedo nyiswa ni mwandu maket kod magi. En bende nochako loso karang'o, nengo chal nade, marketing gitime yo machal nade. Richard, aluongi ni machiegni. Karibu sana. Kwa majina ni Richard Omonyi. Mimi natoka Kisii ndio nyumbani Tabaka. Sasa mimi ni mkazi wa hapa Kisumu, hapa Nyalenda. Nafanya biashara ya hii soapstone mawe, bado natoa Tabaka. Sasa huwa nauzia tu hapa Ipo Point. Soapstone huwa inapatikana Kisii, mahali specifically inaitwa Tabaka. Sasa ni mawe huwa inapatikana underground, tunachimba.
tukishachimba huwa inakuanga huko at shape kama hata stones. So inategemea na size ya kitu unataka kuchonga. Kama ni kitu kubwa ama size ndogo kama hii ya candle, sasa inategemea unakata sizes. Kisha kata ndio unaanza kusketch kitu yenye unataka kuchonga. So ukichonga ukimaliza huwa inakuanga rough. Sasa hiyo rough tunaikuja nayo juu wezi pepa kama iko huko at shape inakuwa mzito. Sasa tukishaikatakata shapes chenye unataka, sasa ndio inakuwa rahisi kupepa na kuja nayo Kisumu. Kisha kuja nayo Kisumu, sasa tunaiosha. Huwa inakuanga rough. Tunaiosha inakuwa smooth na maji. Tunatumia sandpaper. Kisha kuwa smooth, sasa ndio tuna paint rangi. Naweza paint rangi yenye unataka tofauti. Sio lazima uweke black kama maroon. Naweza weka color tofauti yenye unataka. Then after kupaint, sasa kitu kama hii tuna decorate. Ikuwe maridadi vile unataka pia. Sasa ndio tunauza ikiwa imeshine. Na ni rangi gani mnatumia? Kuna kama hii ya black, tunatumia ile ya dye ya black ya kawaida ya viatu. Ndio huwa tunatumia kupaka hapa. Alafu hii ya maroon kuna rangi nyingine ya kama border, huwa tuna mix na spirit. Metete spirit, then sasa ndio tunawaka hii ya maroon, tunapaka hii. Pati kuna ingine ya yellow, color tofauti, senye customer vile customer anataka. Tunaweka color tofauti. Alafu after kuweka hiyo dye, tunashainisha na rangi ya kiatu. Ndio tunashainisha nayo, tunapanguza, tunashainisha namna hii, alafu tunaipanguza na kitambaa. Ukiangalia hapa sasa unaona ina shine. Samba pata mtu akinunua hivyo ndio anafaa kufanya kwake. Sasa akiwa kwake anaweza tumia rangi ya kiatu kupaka hivyo ku-maintain ina shine. Isikuwe inaparara, ni kama kiatu. Kiatu ukinunua unaishainisha. Ndio ikuwe mpya kila saa. Na pia naona kuna crocodile nyingine hapo chini. Unaweza tueleza kwa sababu ulikuwa unatuambia ati rangi ulipaka pia ni tofauti. Unaweza tueleza kuhusiana na hiyo crocodile pia vile ulichonga ikafika hapo. Hii crocodile ilikuwa tu ni mawe. But sasa obvious crocodile ikiwa kwa maji huwa na imagine vile hiyo inajikunja ama inajinyorosha. Sasa mawe ilikuwa shapeless, alafu ndio nikaikavu hivi. After kuikavu hivi sasa ndio nikapaka hii rangi yenye nimewaambia dye. Then nikaichapa kiwi. Sasa nimemix black na maroon. Alafu sasa hii kumetameta nimechapa hiyo rangi ya kiatu nikaipanguza. Juu naona kuna rangi nyingine hapo nyekundu kama sio ya viatu. Si hiyo unaweza tueleza kazi yake ni gani? Hii sasa ndio hii maroon ni kama border. Sasa na mix na spirit. Kisha mix na spirit. Sasa ndio inakuwa kama dye. Ndio natumia kupaka hiyo yenye unaona ni maroon hata kwa hizi sahani. Na marketing mnafanyaje? Sasa marketing naweza nipata kwa namba yangu ama huwa na kwa WhatsApp. Huwa nasiweka kwa WhatsApp na mtu ana select ile yenye anataka. Naweza mtumanishia mahali popote yenye yako. Kwa namba yangu ya WhatsApp ni 0707 47 7523. Hiyo ndio namba huwa natumia kwa WhatsApp. Maybe kwa Facebook ni Richard Omonyi. Prices ya bidhaa tofauti tofauti. Because najua kuna wenye wanaweza taka retail ama wholesale. Sasa kuna kama hii ikiwa hivi yote ikiwa na sahani yake ni nauza 600 and at 600. But sasa ikiwa hivi complete na hii ya mshumaa juu huwa naiuza 900. Juu ya kando peke yake ni 300. So plus 600 sasa ni 900 yote. Hiyo ni hiyo size ndogo. Kuna kama hii kubwa, hii medium. Hii ni ya 1200 ikiwa hivi yote. Kuna hii kubwa ya 1500. Sasa kuna animals, upande wa animals kuna hii ndogo ya 300. Kuna hii size medium inauza 700. Alafu kuna hizi kubwa. Hizo kubwa zina run na 3500. But kuna kubwa zaidi ya hiyo, huwa nachonga kubwa zaidi ya hiyo. Na watu wanataka kuweka maybe kwa floor hapo kwa mlango, zile kubwa kubwa na zaidi ya hiyo.
Samba po apart from retail hata wholesale unauza? Wholesale pia nauza. Taka mingi huwa nakupunguzia pia, mwenye anaenda kuuza pia apate kitu. Lakini kuna design yangu mwenyewe unaweza nichongea? Naweza chonga. Kama hii, kwa example kama hii ni mtu alinipea design. Hata alinitumia kwa WhatsApp akaniambia chenye nataka kuchonga. Nataka mama mwenye amebeba kuni anatembea kama ameshika hivyo. Sasa kama hii ni design but mwenyewe hajakujia. Atakujia. Sasa naweza kuchongea design yoyote yenye unataka. Kama hii sasa, hii ni ya 1500. Hii ya huyo mama. Labda Richard tukimalizia, kwa sababu hii ni talanta na talanta zingine kama hizi creative work zinawezanga mtu anaweza trainiwa ama funzwe kazi. Sijui umefunza wangapi labda? Kufunza saa hii kuna mmoja nimefunza, saa hii anajifanyia kazi yake. Na kuna wawili bado naendelea kufunza hao wenye wako hapa. Wao tunakuja nawaambia vile tunafanya hiyo process kuchonga. Vile wananisaidia nawaambia vile wanaosha ikuwe smooth, tunapaka rangi na kuuza pia. Maneno yako ya mwisho tukimaliza kuhusiana na products zako, unaweza watazamaji wetu nini? Nasaambia watazamaji hii kazi ya artwork ni kazi yenye inalipa. Sasa mwenye anataka kufanya kazi ya artwork fanya tu. Ni kazi yenye iko na pesa. Hapa huwa tuna target Wazungu, target Wahindi na Waafrika. Lakini mostly huwa tunapata Waafrika. Wazungu ni mara moja moja. Richard, asante sana kwa kutueleza kazi unafanya. Uko na bidhaa mzuri, namba pia umewapea, natumai kwamba utapata customers. Nashukuru sana. Asante sana. Kwa kumanya kwa romgeji wangi kanye bedibakile wa igiko mara chenro makama. Inyalo penjorini to Sharon no ngauti nganga elwete. An gi jal moro chal ka gima nengo mar ngima kaka pek. Jal makama bende parore mena chiele kuom mwandu mabende Richard gi jal mutiyo godo ka oloso. Gi jal loso mwandu mopogore opogore, designs mopogore opogore. Ineno moko kuom gika nengo bende ogonyore nyakwara mugeji wang. Dongwan mwacho kinde ka kinde ni buy Kenya, promote Kenya. Gino mara ni iyudo puonja chelari adek bende tiegruok ne jok madwaro. Richard owacho ni nyalo tiegi mar mondo ming'e kit tich makama. Orito rumasani wanere kendo e chenro mar poko pogore juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'aw.